ushuru na kila pesa ya Kenya julikana. Ekine momo tata nyiso ng'ur mari wach no Jatend piny William Ruto koni rowere mondo bed motang' kod okenge ma gikawo kaluwore ni ng'ato ka ng'ato biro kawo ting' mar gino ma odonjore. Ruto jiwo rowere mondo kik donjre kod ng'anyo makelo tulo kod ketho mwandu. Kado bedo ni katiba oyie ni ng'anyo makamano en ratiro mar oganda. Oyango magi manandalo machuok kende motelo ne ng'anyo ma ichano bagi tarik 25 mar dweni kaka rapar rowere mag Gen Z manowito ngimagi kamoko bende noyudo hinyruok e ng'anyo mag 2024 kaka Walter Nyambaga kod olero. Nyasi makende mar 95 mar St. John's Ambulance mane obagi kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi. Roma ne yaro bedo kod thuolo mag reso ngima aruya to kod arita makare kaluwore kod kaka jo Kenya wito ngimagi e yo minyal geng' mapiyo. Nyasi no ochiwo thuolo jatend piny William Ruto kendo chiwo siem ne rowere kokonegi ni nyaka gibed motang' e kod okenge magikawo monywando nyaka ng'anyo makelo kuyo, lal kod kethruok mag mwandu thurka. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. And recklessness always has a cost. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders than destroyers. Ruto koni katobedo ni katiba chiwo thuolo mar ng'anyo kamano, jomatindo nyaka nyis kido makare kendo kigiyie yudre ng'anyo michan tim tarik 25 dweni. Ng'anyo mar rowere jatim kaka rapar mag jowetegi mane owito ngimagi kod hinyruok e kinde ng'anyo 2024. To the young people of our country, I say this: character is not forged in life's grand moments alone. It is shaped in the choices you make every day. When you are angry, when no one is watching, when it is easier to follow the crowd, and when your conscience is calling you to stand apart from it. Our young people must draw lessons from these incidences. Every choice carries a consequence. Some consequences are temporary, others are permanent. Kone janyuol mondo kaw ting' mar loso kod nyithindgi mondo thegre kod maundo. Pidho kido makare kuomgi ni mar piny puonjo ji to kendo piny bende chamo ji. Fatherhood is a sacred responsibility to provide for your family and to guide your family, especially your children. Teach your child. Jatend piny bende oyango no biro keto koke paro mar chik mar omenda tich ariyo mar jumane. Paro mar chik manyo kal kod od bura Ruto okoni okang' no biro chiwo thuolo ne maromo shillings bilion 18 madhi bugo weche mag thieth mag UHC ne jo Kenya. We have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.